Oyawore nyakora mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 10 dwe mar 12 higa mar 2020. Odiochieng' ma sekretariat mar BBI dhi chwalo sei mag oganda maromo milion 5 gi wiye ni duol mochung' ne bago yiero e pacho ka IEBC e Anniversary Towers kochakore saa 4 mokinyi. Kamoro amora ma intie rwakini machiegni, nyinga Chris Owino. An kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wach oboke mar The Standard en ni walking in the footsteps of Baba Yao. Walking in the footsteps of Baba Yao. Gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko iwacho ni midhiero mage chal kod midhiero mane omako gavana machon ma Kiambu mano Baba Yao ikinde mokalo. Iwacho ni Mike Mbuvi Sonko midhiero mage chal kod gavana machon ma Kiambu, gavana Waititu kata Baba Yao, nikech Baba Yao nothich oko e apisi kaka gavana ma Kiambu kod MCS ma ok e County Assembly ma Kiambu. Mike Mbuvi Sonko bende ne othich e apisi kod governors ma ok e County Assembly ma Nairobi. Nyinge governors ariyogi, nyingegi mag pakruok kata nicknames emiwacho ni ong'ere moloyo nyingegi mag mane ID kata ne opande. Mike Mbuvi Sonko nyinge mong'ere en Sonko, nyinge mar Sonko en nyinge mar pakruok. Ferdinand Waititu gavana machon ma Kiambu nyinge mong'ere ne en Baba Yao, mano nying pakruok. Koro iwacho ni governors ariyogi nyingegi mong'ere kod oganda gin nyinge mag pakruok to ok nyinge mane opande kata National Identity Card. Kendo governors ariyogi gin governors mane oyier kod oganda mathoth e yor ombulu. Governors ariyogi ne ogonegi ombulu mathoth e yiero mokalo. Gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu Baba Yao ne oyudo ombulu moloyo 800,000 kowuok e county ma Kiambu. Gavana Mike Mbuvi Sonko ne oyudo ombulu mathoth moloyo 800,000 kowuok e county ni ma Nairobi, ombulu mane ohewo, ombulu mane omi ker Uhuru Kenyatta e county ni ma Nairobi, kaachiel kod ombulu mane omi Ogai ma ODM Raila Odinga e county ni ma Nairobi e yiero maduong' mokalo. Governors ariyogi bende ne otiyo mokalo mondo oyiergi ka governors mag county no. Baba Yao kata Ferdinand Waititu ne otiyo mokalo matek mondo oyiere ka gavana ma Kiambu kane ogore kod gavana machon ma Kiambu Kabogo. Golo Kabogo e telo no ok en gima yot. Gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ne otiyo matek mondo oyiere ka gavana ma Nairobi. Golo gavana machon ma Nairobi Evans Kidero no ok en tich mayot. Koro iwacho ni governors ariyogi te notiyo matek mondo oyiergi kaka governors e counties ariyogo, kendo ne ogonegi ombulu mathoth mohewo ombulu mane omi ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod Ogai ma ODM Raila Odinga e counties go. Governors ariyogi bende ne othich oko e dwe mar 12 motelo ne nyasi mar Christmas. Gavana Ferdinand Waititu, gavana machon ma Kiambu, bende ne othich oko kod MCS ma ok e County Assembly ma Kiambu motelo ne nyasi mar Christmas dwe mar 12 higa mokalo. Gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko bende ne othich oko kod MCS ma ok e County Assembly ma Nairobi dwe mar 12 ma wantiere ni. Koro gite ne othichgi oko kod MCS e dwe mar 12. Gite nyingegi mag pakruok ong'ere moloyo nyingegi mane opande. Gite ne gitiyo matek mondo oyiergi ka governors ma ok e counties ma giwuokie, kendo gite ne otergi e nyim Senate mondo odhi yang chal margi. Juma manyien senators ma pacho kae dhi ng'iyo chal mar gavana ma Nairobi kaluwore kod okang' mane okaw kod MCS mar thiche oko e apisi. Mago gik moko moriwo governors ariyogi ma iwacho ni gin governors ma wuotho e yo achiel kendo midhiero margi chal. Wanyalo wacho kod dho ngere ni the same script but different actors. Midhiero chal but jok ma midhiero luwo emopogre. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard.
Gavana midhiero momako Gavana Mike Mbuvi Sonko chal kod midhiero mane omako Gavana machon ma Kiambu Ferdinand Waititu aka Baba Yao. It oboke mar ariyo. Penj maduong' mar KCPE, penj maduong' mar jo klas 8 e pacho kae KCPE inyalo dhi gol chutho kochakore e higni 2 mabiro bang' ka CBC mano syllabus manyien mar weche somo okete tim. Nonro ne oyango ni romo mane osebedo ka itimo e kind jodito e migawo mar somo e pacho kae noseyiere mar ng'ado oko penj maduong' mar jo klas 8 mar KCPE kadhi nyime, kendo e syllabus manyien mar CBC jopuonjre ibiro na timo penj maduong' kochopo e klas 9 mano e junior secondary ema gidhi time penj maduong' ma dhi miyo gi thuolo mar dhiyo klas 10 kod klas 11 nyaka klas 12 mano senior secondary. Manyiso ni e syllabus manyien mar weche somo penj mar jo klas 8 mar KCPE idhi ng'ado oko, kendo jopuonjre biro na timo penj e klas 9 mano junior secondary, kendo gidhi timo penj maduong' e klas 12 mano senior secondary, kama penj makamano idhi tiyo kodo e terogi e skunde kata e mbalariany ma pacho kae kaachiel kod colleges. Koro ka CBC okete tim, KCPE idhi gol kendo penj mar jo klas 8 ok dhi bedo e pacho kae. It oboke mar 3. Loso ewi weche ma oganda ma pacho kae ne oluwo kata ne omanyo e Google mano e yore manyasani. Moko kuom weche ma oganda ma pacho kae ne omanyo kendo ne otemo manyo gi e Google kata e yore mag tudruok kitiyo kod lony manyasani. Moko kuom weche go gin kaka omena. Mae achiel kuom weche ma oganda ma pacho kae ne manyo e Google man tiyo kod lony manyasani e pacho kae. Wach mar ariyo ma bende oganda ma pacho kae ne omanyo e Google en Miguna. Ne gidwa ng'eyo mathoth ewi Miguna. Mar adek ne en kitungu. Oganda ma pacho kae ne dwa ng'eyo mathoth ewi kitungu. Kanyalo lidhoni alidha moko kuom weche ma bende ne oganda ma pacho kae omanyo mokalo e higani e Google en kaachiel kod English Premier League, mano lig maduong' mar adhula e piny Ingereza, yiero mar piny Amerika, tuo mar coronavirus kaachiel kod yawo skunde e pacho kae, school opening. Weche mamoko ma bende oganda ma pacho kae nomanyo e Google gin kaachiel kod jotelo mane gitemo manyo e Google ne gin kaachiel kod ker manyien mar piny Amerika Joe Biden, Kim Jong-un mano mar China, Kamala Harris jalup ker manyien mar piny Amerika. To weche mag tho mane oganda ma pacho kae omanyo mokalo e Google gin kaachiel kod tho mar ker machon ma pacho kae Daniel Toroitich arap Moi kaachiel kod Papa Shirandula. Mago moko kuom weche ma oganda ma pacho kae nomanyo e Google kuom thuolo malach. It oboke mar 5. Rawera moro manyako ne ong'ielo rengo odiochieng' manyoro kalure kod ng'anyo mar nurses e pacho kae. Rawera moro manyako ne ong'ielo rengo e kaunti ma Baringo bang' ka ne okoso yudo thieth e kindeni ma nurses dhi nyime kod timo ng'anyo e pacho kae. Ma emomiyo pod waoro kwayo ne ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod piny owacho mar Jubilee mondo obed piny kod lakteche kaachiel kod nurses mondo giwinjre kendo gikony oganda ma pacho kae. Kendo ok wadwa weche mag hypocrisy ma ng'ani diro wachne ng'ama chielo. Jotelo bed piny, giket wigi piny kendo girom kod nurses, giwinj dwaro mag nurses e pacho kae. Mano e kwayo marwa kaka jofwamb weche. It oboke mar 6. Secretariat mar BBI odiochieng' ma kawuono dhi chwalo sei mag oganda maromo 5.4 ne duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC. Sei mag oganda masiro lwedo report mar BBI. Sei makama ne ochok kuom thuolo mar juma achiel mokalo, kendo odiochieng' ma kawuono kochakore saa 4 Secretariat mar BBI dhi chwalo sei makamagi ne duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC. It oboke mar 7.
Bishops mag od lamo mar jokopere owacho ni ok gikwed ripot mar BBI. Bishops mag od lamo mar jokopere owacho ni ok gikwed ripot mar BBI. Kata kamano gidwaro ni mondo jotelo obed piny kendo otim lalruok. An kaka jakopere anyalo wacho ni magi gin shenanigans. Nikech e kinde mane omi jotelo thuolo mar golo pachgi, jotelo gi ne ntiere kama stage ma BBI ochope en final draft. There is no need for consensus. Mano e pacha. Aparo ni magi gin delaying tactics mag ketho BBI. Ito Oboke mar 8 en loso e midhiero mag governor ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Ito Oboke mar 10 jatend migao mochung' ne weche mag thieth e pacho kae Mutahi Kagwe ne ogolo thuolo mar mondo ous PPEs e nengo mapiny ne lakteche kaachiel kod jotich mag migao mar thieth e pacho kae. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke malose e duoko mag UEFA Champions League. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Kama thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Masters of Double Speak. Masters of Double Speak. Magi jotelo ma kawuono giwacho kama kochopo odiochieng' makiny kendo giwacho wach mopogre. Mano ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga nyaka jalup ker William Ruto. Iwacho ni magi jotelo ma odiochieng' ma kawuono giwacho ma to kochopo kiny kendo giwacho wach mopogre mane giwacho odiochieng' ma kawuono. Iloso e wach mar ng'anyo mar nurses e pacho kae. Jotelo adek gi e kinde machien ne owacho ni gidhi chung' kod lakteche kaachiel kod nurses e pacho kae kendo kedo ne ratiro margi. Kata kamano e kindegi ma nurses dhi nyime kod timo ng'anyo, giling' thi kendo moko kuomgi wacho ni nurses ok onego bed ni dhi e ng'anyo kindegi nikech piny owacho onge kod omuom. Magi e Masters of Double Speak. Jogo ma kawuono wacho kama, kiny owacho makama. Mano ker Uhuru Kenyatta, jalupne William Ruto kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Ito Oboke mar 3 loso ewi jaohala matene mawuok e kaunti ma Kiambu miwacho ni ne ondhi kendo odinne kod miyo moro e ot kuom thuolo mar juma achiel. E kinde mane odinne e od miyo ni, insurance cover mare maromo $46,000,000 notimne lokruok kendo magi weche ma obila dhi time kod timo nonro ewi kaka ne ondhi jaohala matene mawuok e kaunti ma Kiambu. Ito Oboke mar 4 jotelo adek ma ok nyal luwo wach magiwacho. Kawuono ginyalo chung' kodi odiochieng' makiny kendo giloko pachgi. Ker Uhuru Kenyatta, ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod jalup ker William Ruto nyaka jatend migao mochung' ne weche mag thieth e pacho kae Mutahi Kagwe ok gisebedo jotelo mochung' maber kata motegno kod dwaro mag lakteche kaachiel kod nurses e pacho kae. Ito Oboke mar 5 jotij piny owacho mag counties mano lakteche kaachiel kod nurses e counties ma pacho kae onge kod okumba mar thieth kata medical cover. Ito Oboke mar 6 en wach malit. Achiel kuom nas kendo nyoro ng'ielo rengo odiochieng' ma kawuono odiochieng' manyoro e kaunti ma Kakamega kalure kod ng'anyo mar nurses e pacho kae. Achiel kuom nurses e pacho kae mawuok e kaunti ma Kakamega nyoro ng'ielo rengo kendo mane otere e od thieth, kata kamano ne onge ng'ano manyalo biro kendo konye e od thieth makamano, gino mane omiyo ong'ielo rengo e od thieth moro e kaunti ma Kakamega. Ito Oboke mar 7 loso ewi tudruok mar ohala e kind piny Kenya kaachiel kod piny Ingereza. Ito Oboke mar 8 Secretariat mar BBI odiochieng' ma kawuono dhi chwalo sei mag oganda ne duol mochung' ne timo yiero e pacho kae IEBC. Weche mag ohala kaachiel kod weche mag mowuok e counties nyaka pa jondiko be ni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation en ni nitiere bill moro ma itemo loso e od bura ma ng'ano moyud kod yedhe mamero ji maloyo grams 100 ibiro tweyo kuom thuolo mar higni 100 e pacho kae. Mano en chik mager mar kedo kod jogo mauso yedhe mamero ji e pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni
SRC plan to cap perks at 60% of basic pay. Piny owacho ni kod chenro mar juogo allowances mag jotich mag piny owacho gi atamalo 60. Piny owacho mamalo ni kod chenro mar juogo omenda kata chudo mag jotich mag piny owacho mag allowances gi atamalo 60 e pacho ka. Ito oboke mar ariyo loso ewi midhiero mar gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Ito oboke mar adek, achiel kuom jotije mag piny owacho mag counties kata nurses kendo nyoro ng'ielo rengo e county ma Nandi juma achiel bang' timo arus kod min ode. Nurse moro e county ma Nandi nyoro ng'ielo rengo juma achiel bang' timo arus kod min ode kaluwore kod tuo mar COVID-19. Ito oboke mar ang'wen, piny owacho chano juogo allowances ma jotich mag piny owacho yudo gi atamalo 60. Ito oboke mar auchiel loso ewi BBI. Ito oboke mar abiriyo, gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o oseyo mokalo jalup ker ma pacho ka William Ruto kuom tiyo kod wach mane ogai ma ODM Raila Odinga okwayo nurses mondo odog e tich e chwalo ajenda mage mag siasa e pacho kae. Tok oboke mar The Star en ni duol mochung' ne weche mag adhula e pacho kae FKF ne ochungo clubs mag Mathare United kaachiel kod Zoo Kericho e tuke mag adhula e pacho kae kuom thuolo ma ok ong'ere. Mano nyiso ni Mathare United kaachiel kod Zoo Kericho ok bi tugo e tuke duto mag adhula e pacho kae kuom thuolo ma ok ong'ere bang' tamore chuo kokgi e winjruok mar chwalo weche mag adhula e pacho kae kind FKF kaachiel kod kambi mar Star Times. Mano bende makelo e giko nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ka Ruoth orita kendo riti, to warom kendo odiochieng' ma kiny. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.